Kamoro mora ma intiere okinyi masani janeno mar LTN machiegni ahinya e nonro mar oboke okinyi masani endi ka ikra ka endi kod oboke adek, oboke ma The Star, oboke ma The Standard kod oboke ma The Daily Nation. Oboke gite antiere godo ka endi kaka endi ma The Star inyalo nene kanyo endo. Ae bende nitie oboke ka endi ma The Standard magite nitiere. To oboke ma The Daily Nation, wachaka ane kod oboke ma The Daily Nation, aneno ka bende nitiere oboke moro malang' e iye ka endi motimie lendo makagi kacha. Kata kamano endo wang'iyo thor mar wach mantiere wiye kanyo, wachre ni koro Uhuru rewards Raila Kalonzo, mane wach mantiere kanyo endo. Uhuru sani endi koro ochiwo mano endo lwedo kata mano endo omiyo Kalonzo gi Raila mich, mano eko kuom gik mane otimre nyoro, mano endo mar puodho jotelo mago eko magen mabende mabiro konyore kod jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Aneno kanyo endo ka nitiere ji mano yier kaka ji kaka David Osiany maendi ma bende en jago ma osebedo e siasa mathoth ahinya chakre kane entiere e mbalariany ma Nairobi kod bende mamoko. Aneno ka endi nitie nyaka Winnie Gushu ma bende sani koro nogol mano kuom nogole e State Law Office nyaka koro Interior and Coordination of National Government. Shebesh bende nitiere ka endi bende koro ne nincha ne nitie Youth and Gender Affairs, but sani endi koro ok ong'ere ni to koro obro rie kanye kod lokruok mane otim odiochieng' endo manyoro. To oboke niendi mar ariyo daka neno wach mabiro mi kanyo endo mar adek ka endi, to oboke mar ang'wen en ni 2022 shapes up to a 4-horse contest. Mae wach mantiere ka endi ni koro sani endi higa mar 2022 chal ni koro dhi yudo ng'wech mar ji ang'wen mano endo e laro kom ma jatend piny owacho. Raila and Wetangula say no to Hustler Nation bill. Raila kod Wetangula e obeto oboke mar abich wacho ni onge tiende mar mondo mi sani endi oket bill kata loko chike mar mondo mi koro jogo kuma bende otenore koda weche mag hustlers bende okawnegi chik mano endo ma bende owinjore kaluwore kod mano midwaro mondo mi koro oket ni en chik ma bende ibiro kawnego ji okang' kapo ni wacho wachno endo mar hustler. Mane ler masani koro ni kanyo. Hustler ni endi en wach ma jalup jatend piny owacho migosi William Ruto ma bende otiyo godo e kinde duto mano endo mar nyiso oganda pache kaka odwa mondo mi oring mano endo e higa mabiro. Kajiado reps pass BBI bill. Kajiado koro bende en achiel kuom counties ma sani koro nye okadho mano endo Building Bridges Initiative ka koro mano endo ne miyo gidonjo nyaka koro madirom counties ma chiegni 10 ma sani koro osekadhe achiel kachiel. Raila Kalonzo win in Uhuru reshuffle, mane wach mantiere kanyo endo inyalo some ito oboke endo mar 9. Kawadhi nyime ito oboke ni mar 13 wach mani kae ni JSC picks 10 for Chief Justice shortlist. En ko sani endi dul ma bende bo timo nonro ne jogo madwa mondo mi okaw lemo mar jang'ad bura maduong' e pacho ka endi. Sani endi koro dong' kod ji 10 kende kuom jogo manyiso ne oro kwayo maggi mar mondo mi koro gibed kaka jogo eko magin jotelo mar migawo endo mar doho. Bang' ka koro Chief Justice Maraga nyicha ne osewuok. Kang'iyo kanyo endo ito oboke ni mar 18 pa josomo kod jondiko. Nitiere ka endi weche mae counties maka gi kacha, kaneno counties go eko ma Nyanza momako wang'ato anyalo lidho ni ing'eni to koro ang'o mantiere iye kanyo. Koro kamano nitie oboke malang' ka endi mana mar weche go eko mag ohala. Mano e ler mantie kanyo. Oboke ni endi kang'iyo weche machielo mantiere ka achiel kachiel en ni Leopards go hunting for points in Mombasa after ending strike. Mane wach mantie sani endi koro AFC Leopards biro tugo mane gwenge go mag Mombasa kawuono sama bende koro ne gisewere gi weche mag ng'anyo manye gintiere. Komachielo bende aneno kanyo endo ka koro PSG nye orodho Barcelona bape 4-1 sama bende koro Kylian Mbappe nye oyudo bape 3 kata hat-trick mano endo e tugo no endo. Coman now faces scrutiny after PSG blow away Barca. Mendi Ronald Koeman sani en jatelo ma bende en jata kweth ma tim nendo mar Barcelona. Ingoe sani endi turubin idwa mondo mi ong'in to bende tang'o ta Barcelona nyaka e lek mar Barcelona kose. Mago weche mane nitiere oboke nendo mar kaka ing'eyo mano endo mar Daily Nation. An go oboke mar ariyo ka endi oboke mano endo mar The Standard. Raila defends Hustler talk
mane ler mantiere. Raila defense Asla Tok. Maka kana sewacho Oboke mokwongo chande, thor mar wach kaendi en Raila sani endi koro otemo mar mondo mi koro wach mar Asla mido mondo mi koro ket ni dokum ji kowacho ni endi mondo mi okadhi, nikech mano endo biro miyo oganda jo Kenya kod bende mago magisebedo ka gikedo ne magin ratiro mar yudo thuolo mar loso biro chalo gima bende ko itamogi okang' no endo. ODM chief faults efforts to criminalize hustler narrative spearheaded by DP Ruto and his allies, saying though it is dangerous slogan and Kenyans should be educated on it. The severe fines, jail term and removal from office proposed against proponents to counter had won freedoms. Mane ler mantiere kanyo, kata be kang'iyo gino maber ere tiende mar mondo mi koro obed gi bill moro modwaro mondo kadhi ni ng'ane kowacho wach Asla to ni koro mano endo koro ing'eni koro mano koro ikumi. Adieri ok gin gigo eko ma samoro nyalo bedo maber ahinya. Nitie nyadendi moro ma bende yudre kaendi en achiel kuom jogo eko ma bende mibadhi mar KEMSA chande sani endi koro mieno. Ne oyudo kerope kane oketi mago eko tara gi gana 347 347 million. Mano endo en omenda mane ochiwne to okia kata gimoro amora e weche mag tendering mag weche mag COVID-19 mane ka iwacho ni COVID millionaires. Koro jaber ni endi nyoro nyidayo dhoge kod komiti mar od bura e weche kaka ne oyudo nyaka tenda no endo, obende mako dhoge kaka ne oyude. Samoro piny Kenya ka endi bendi beti to wi jula ka gik moko timre. Ka omenda madirom 347 million ko piny ober kaka ne yude ibende ok ing'eyo. En mana piny. Ka wadhi nyime kaendi, nyiri moko nitiere ma higni 2 ne okwako lwasi mar weche mag Kenya kaendi gi weche mag nyuol magi, nonyuolgi to gwenygi maendi ne gin nyirigo eko mane chal e gwenge eko ma Kakamega kucha. Ma jo Kenya mang'eny ahinya nochopo mo bende okonyogi wechegi mag somo. Sani koro gintiere dala, gionge koda ka fees madhi nyime. They came, promised and then fled. 2 years ago, 3 girls captivated the nation with their story that included identical twins switched at birth at years 22. Well-wishers came running, securing them new schools and pledging assistance, and then they vanished. Now, KCSE candidates Melvis Imbaya and Melon Lutenyo are at home for lack of school fees. Yawa, onego joma ne owacho ni bro sirogi omeda sirogi mondo mi gitieki en gima ok nen maber ahinya. Gin nyithindo masani endi kotemo mondo mi koro gilaw lekgi mano endo mar tiegruok. Wach gino endo nitie to Oboke endi mar adek ahinya, to anyalo somo kaka bende wechego eko mag jaber iluongo ni Zubeda Nyamlondo na bende en achiel kuom directors go eko mantiere Azure Commercial Services ne oyudo tenda mano endo mar KEMSA kanyo endo e kaka weche nitiere. Ito Oboke endi mar abich, Joe presidential campaign ignites coast unity debate. Sani endi koro gombo kata lek mar gavana ma Mombasa Migosi Hassan Joho dwaro mondo mi otel ne piny Kenya kaendi sani koro ochiero mano endo siso mar oganda go eko mantiere yo Kanam Chumbi kocha bedo kod od bura margi. Mano e ler mantiere Ito Oboke endi mar abich ma inyalo somo endo. Koro ang' ma giparo mar mondo mi koro gisir William Ruto. Ese machalo kamani endi Ito Oboke mar auchiel, Wai Kabuchai and Matungu mini polls crucial for top rivals. Ni sani endi koro yiero matin midhi time gwenge eko mag Kabuchai sani koro wachre ni koro odhi bedo ni koro en ratil mapek ahinya ne jogo eko mabende dwaro mondo mi obed koda ka lek no endo mar chung' kaka jatendo ma piny owacho higa mar 2022 mane wach mantiere kanyo. Raila bende koro nyoro nye timo mano endo limbe ne family mar Haji, mano wach mantiere kanyo. Uhuru sends out CSS to supervise legacy projects. Sani endi koro ing'eni ka jatend migao piny owacho masani wuogo kumar mondo mi dhi ng'in to koro weche mag dongruok mane nitiere ei migao mari be gitimre. Mane gisani koro Uhuru owacho ne jogo te magi jotend migepe ma mondo mi giwuogo ko mondo mi koro gichakane goyo mano endo ma en turbino ka bende sani koro projects kata yore mag dongruok mano keti dhi nyime maber. BBI Kajiado nyiewo osekadho. Pa josomo kod jondiko otiap kaendi janeno mar LTN. Nitiere oboke endi malang' mar Home and Away ma bende inyalo some iye kanyo endo e oboke mar The Standard. Mano e ler mantiere kanyo. Weche mae pinje maoko bende nitie sama koro nochako wechego eko mag Lent. Jokanisa ma kopere ung'e wechego eko mag Ash Wednesday. Unyalo dhi nyime mondo mi utime kaka itime higa ka higa. E weche mag tuke kaendi ma ang' nwakelni weche manyien, ok en wach mako wang'a kaendi en mane koro Klopp wacho ni we needed the win against Leipzig, says Liverpool's Klopp. Ndi wach mantie sama bende koro nyoro nyocha ne Liverpool ogo timu endo mar Leipzig ma league endo mar German. Koro Klopp wacho ni
ne en gima ber ahinya ni ne Liverpool oyudo lojno endo. Osebedo kigoyowa ahinya, abende asebedo ka an gi chuny mool nikech osiki rodhowa ka pien, kiny ka piny ru ogo kori, ka piny ru kendo kumachielo ng'ato gwe kopi. Koro ne ber mondo mi wayud lojno endo mondo mi koro kele kendo mano endo ma en geno ne jogo eko mag johera mag Liverpool. Okoth gi ni jo Arsenal nitiere kaendi, en ka koro gibuonjo e tok kamera kanyo, nyisogi ni ok oyot. Atieko kod oboke ma The Star. Separate Raila and BBI, Kibisho now urges Mount Kenya. Mae wach mantiere kanyo endo ni awa poge uru Raila kod BBI. Oganda mantiere mano endo e gwengego eko mag alwora mag got mar Kenya kata Mount Kenya. Koro jagoro mongirore Kibisho wacho ni wereuru gi wach Raila no endo ok en BBI, Raila ok en BBI, mane wach ma koro nyisogi kanyo. Nitiere miyo moro mancho nyuolo nyithindo 4 sani endi, koro wach ne obedo matek ahinya e od thieth kama nyicha ne entiere nikech koro wechego eko mag bil ok onyal wuok nikech en gi bil. En nyadendi ma jahigni 26 kendo entie kod nyithindo 4 to sani koro omake Nairobi Hospital kucha kane entiere koda ka bil madirom $2.8 million 2.8 million ma intano nyuolo godo Nairobi Hospital. Iluongo ni Virginia Adhiambo ma sani endi koro nitiere Nairobi South Hospital. Mane wach mantiere Nairobi South Hospital after she gave birth on February 1st by CS section. All four, 2 boys, 2 girls initially were in incubators. Now 2 are in incubators. The mother and 2 babies can go home when the bill is cleared. The woman's husband, Charles Ndonye, said they were unable as a family to raise the money after his business was hit by COVID-19. Ne wach mantiere kanyo endo en wach ma kapono ni nyalo konyo to mondo iwuogo ko mondo mi ikony e ito oboke ndi mar 4. Wach mar jotend migepe wuok mondo mi ging'i mago eko magen projects magi sani koro kwako pacho kanyo endo. Wach mar Kibisho, wereuru kod Raila ok en BBI, mane ler mantiere kanyo. Mane en jatelo mar duol makedo kod weche mag mibadhi e pacho kandi EACC, mano endo iluongo ni Alake Wako. Sani endi nitiere weche mabende koro miene e mibadhi no endo mar KEMSA. Ber ma mondo mi somo oboke ni endi ite mar 7 ibro ng'eyo ler mar wechego eko kaka gintiere. Wach mar ng'iyo koro Chief Justice nasenyisi kaka koro dhi, kendo bende sani endi koro dong' ji 10 bende sani endi koro idwa mondo mi ong'e bende ginyalo timo kamano. Locust wave under control, says Oguna. Mae wach mantie sani koro det bonyo mancha ne okwako lwasi ma piny Kenya kaendi sani wach ni koro osethirgi koro sani koro ok ginyal dhi nyime ma mondo mi giketh mwandu kata cham mag oganda. Mano e ler mantiere kanyo endo. Anyisi ni oboke ni an ng'eni tija kaendi atemo mana mondo mi koro ok ni ana agwetha oboke ni an kama nitie ino kamake kama endi tija sani en mondo mi koro an ami mana siso mondo mi inyiew ma inyalo nyiew. Weche kaendi nitiere word is nika nyalo ng'iyo Anwar Slums BVG claim by mentally ill Saumu. Magi wechego eko mag joma ki rowere inyalo somo kanyo ng'en to en ang'o matimre e migepe kata e kuonde mamoko. Eno kaendi ka weche ng'eny ahinya kaendi magi koro weche mag Valentines. Nitie tipo maber ahinya inyalo ng'iyo to ineno. E weche mag counties kaendi kane wachno endo mantiere counties mago eko ma Nyanza ahinya to ber mar mondo mi koro wawegi kanyo nikech nyisa ni sa ok dhi koda maber. Are Liverpool back to their best again? Mane penjo manitiere. Liverpool ochako duogo kendo tugo maber kose nang'o? Arsenal keeper Leno says sick Enke comments drove him off social media. Magi wach mantie nyalo somo kanyo endo mondo ing'e to ang'o mantiere e The Star kaendi. Asenyisi ni an ma gima natimo kaendi maduong' en mondo mi koro keti e ng'eyo ni ang'o mantie oboke ma kawuono ma pacho kaendi. Sama watimo kamano endo ber ga mondo mi seche meneno ka koro inyalo nyiewo oboke moro amora kod siso miyudo kanyo en ni idhi nyiewe mondo mi koro ibed piny mos kiluwo tiendi to koro ing'e ni koro ipode achiel kachiel e obokego eko tiwinje manimba. Nyinga en ni Okello, wawegi kanyo endo ka Nyasaye omiyo odiochieng' machielo kiny wachak watime mana kama endi. Erokamano masani.